nochwal nyinga mano mar Raila Odinga AUC. Weche nochako wachore ka ni dibed ni samoro dwaro weyo dhi laro kom makamano. Erokamano Sharon, anta mor kabisa ni jakom ne koro tero nyinge AUC officially. Nasedak Ethiopia, sedak kende pinje mang'eny Afrika ka madhi aboro. Kendo ang'eyo ni Afrika dwaro telo machalo kaka ma jakom. Joma nyocha ne pod nigi luoro gin joma ng'enyne gin josiasa ma Kenya ka ma yo kuma waaye ma oko par ni bende diginyal ka jakom onge. To an adwa mana kwagi ni mondo giwawe jakom odhi okony Afrika. Jakom en wuod Afrika, ok en mana wuod luo kende. Jakom nigi academic qualifications, en gi masters in engineering. Otime Germany, kaka iluongo gi Germany kucha chacho ga kaka iluongo koni. Kech yudo ka nitie degree miluongo ni diploma moa kocha. Diploma ni joma diploma ji machalo ka Miguna gi iwacho ga ni to bende en gi papers mang nodhigo. So papers nitie ma ng'ama osebet lecturer ka ma Pan-Africanist pinje ma tek Africa ka en gi connections te. South Africa nyaka cabinet nyaka presidency osiepne. Nigeria nyaka iye. Egypt en gi networks. To en ng'ama is respected. To en ng'ama is ahead of his time. Iwacho ni ne paro malo gik masani thago ji kaka climate change, kaka tendo mag joma mine, magi gik ma jakom osebedo ka gore ne. Koro wan walemone kendo wan gi mor kaka joluo ni wan bende oganda manyalo golo kata na president madhi telo ne Africa Commission to nyaka kata golo president ma US. Koro Nyasaye ogwedhowa samoro wakia. To bende gini penjo ma bende pod medo mienjo mana kaka isewache ka CPA George Magomba ni nanitie luoro mokwongo samoro ne jogo kuma bende samoro nanitie duond bura mar ODM. Nyaka sani wang'eni jatend duond bura mar ODM en Raila Odinga donge. Kopogore gi mano bende waneno ka moko kuom jodito mag